thich oko. Gie kinenoero, riwruok mar jopuonj mar KUPPET bade ma KISUMU obago romo margi mar galamoro e gwenge ma Muhoroni. Romo ma kamano otelie kod jakom mar KUPPET Omboko Milemba kod Akelo Misori. Ripota marwa Millicent Adhiambo ni e romono kendo wawinjane gima dhi nyime gie thuoloni. Erokamano ahinya Milton. Achiel kachiel kwawuok Muhoroni sub-county kuma bende romo mag jopuonj mag skund sekondar KUPPET dhi e nyime bade ma KISUMU kuma gidwaro keto nyime twak motenore kod bero ngima jopuonj kod wete somo nyaka motenore kod lai manyien mar somo mar CBC. An kod jatelo mochung'negi kaendi Akelo Misori bende ang' ne lernwa ni to romo magiketo mokwongo bang' telo manyien kata yiero manyotimore pacho kaendi. Ang'o ma gimiyo pek e romo ma kamaendi to gin gik mage ma bende gidwa twake mondo gineni to seche ma somo dhi nyime nyithindo bochiegni timo penj. Ang'o ma gida timo mondo gineni nyithindo kalo weche mag CBC bende ochopo kare, weche manowach ni ibro kaw pach jopiny kapok owit oko weche mag CBC gi jatend piny owacho William Ruto manoyier bende gidwa lose machiegni ahinya nyaka romo gajwang' mondo miwa pache onyiswa ni to romo gi ni endi en thor wach mane ma gidwa miyo pek to gik mage ma bende gidwa ni giket nyime ne oganda kod jonyuol kod jopuonj mononge kotenore kod weche somo mag nyithindo madhie skul mar sekondar. Machiegni king'iyo kacha kichako gi nyingi mana kaka sengeko nang' ni ler mana matin kotenore kod wach romo ni gik mudwa miyo pek report ma un godo bende weche ma un kotenore kod CBC ka bende en gino madhi miyo nyithindo ong'ala manyime mar bero ngimagi makiny koso uneno nang'o machiegni. Erokamano ahinya ne jo Ramogi TV kuom miyowa thuolo ni. An nyinga Akelo Misori, jagoro maduong' mar KUPPET. Kawuono waromo e Muhoroni sub-county a branch General Assembly mar KISUMU County of KUPPET. Romo ni endi en romo mabiro e higa ka higa to kendo maendi gibiro modeko nikech nocha yiero mar piny to romo masani endi en romo mar puodho tiyo gi yor omenda to kendo kawuono ne giyiero jok matelo ne kunyri kendi ma election ende madhi to kwa mbele kaendi. To kadwa wuoye yo mar somo mar piny Kenya kaendi moloyo ago erokamano maduong' ne jaker Dr. William Samoei Ruto kuom puodho kamati miluongo ni Standing Committee on Education for the Reforms of Education in Kenya. Maendi en okang' maber mosekaw kendo nyiso ni kaka nowache chata margi mar Kenya Kwanza ni obiro neno ni education obedo reformed. Gima kora kwayo sani endi ni one key stakeholder in education onego beni kamati nendo onego beni oriwo jok motelo ne jopuonj nikech jopuonje ema implement curriculum molos gi jok moko ka jopuonj biro implement biro bedo ma tiyo go tek. Koro mokwongo wabiro kwayo jopuonjwa thuolo ma kawuono ni endi mondo gimbende gikaw thuolo makende mondo ka jogo biro wuotho kuomgi to mondo gichiw pachgi. Sani endi koro nyaka wachiw achiwa pachwa ni CBC tewe ma onego beni wadhi en yo maler mabiro miyo somo bedo somo moro mochiko yo ok morochore moloyo gi somo machon manoche wagolo ji mang'eny mamanyo tich. Ma wadwaro somo madwaro loso tich kendo wabiro ndiko ji tich. Koro maendi yes. Kang'adi mana matin isewacho ka ni goyo ne jatend piny Kenya William Ruto erokamano. Nyocha ogolo twak mare e wi kaka odwaro tiyo. Adwa mana ni ledwa ni to twagno kanyo ching'ie malong'o. Bende weche mag somo noriwe iye nikech ne wawinjo mana kowuoye weche mag medo pesa ka gikacha tiyo gi jopiny golo pesa kuomgi mondo mi dongruok ochwal ka gikacha to seche miyudo kowacho maendi ngima oridore ngima tek jopiny owuono gionge pesa ofukegi. To un kaka jopuonj ma bende dwa ni ober weche mag somo bineno kaka etwak neno noriwo weche mag somo kaka nowacho ndalo mane ouso serage kane umanyo ombulu. Chieng' mokwongo mana kero chiwo twak Kasarani kano ochamo muma nowacho ni kionde luoro lwasi mar somo omiyo dhi oketo komiti. Koro nokwane tiende mondo ne kero wach ni endi bunge nikech noyud bang'e no odiochieng' achiel bang' ka osewacho osewuoyo twak e bunge to waneno kotimo gazetment. Gima ne waneno ka ne ok otimore maber ahinya ni wan wadwaro ni mondo wabed e iye nikech wan jopuonj wan jok ma gine diyo
wane jok mabiro design methods mipuonjogo. Koro ka waonge kamiloso gino tok ber. To kwa luoyo kum economy to osedhi ma ok ber ahinya. To now kaneno ka obedo mabor gi wacho weche ma dwaro ni mondo o fix economy. Naneno ko wacho kata ni dwaro ni mondo ministries mamoko e budget mane chokalo cha mondo billion moko 300 mondo ket thenge mondo bi orwake kuonde manyalo miyo jo Kenya yweyo. Aparo ni mano ende kaka chako. Ang'eyo ni speech mare mar parliament ne en machiek mopogore gi speech mwang'iyogo. To aparo ni ma ende winyo ka winyo bende gi ywakne. Wan bende aparo ni ma ende kako chako. Samoro gik moko nyalo biro bang'e nikech nowacho ni obro lowe gi statement mamoko kaka ji dhi mbele. Ero kamana inya kapok idhi mabor abro dhi achiel kachiel ir nyawadu ni endi mondo embo ler no matin. Thank you and welcome. Nyalo chori mana matin. So for the purpose of this election that you people are holding here of the BBF funds, what is the benefits that the teachers that are part of this union will get or will have at the end of it? Thank you so much for giving us an opportunity to make some comment on the issues of union. And we had a BPF election here. BPF is very important to the union because we are trying to sort out the issues of welfare for our teachers. For example, in this county, we have lost in the last 1 year about 25 teachers. And so, of course, we cannot stand just and ignore the issues which are affecting teachers. We must address it because we know the issues of burial and benevolent is so costly, it's expensive, and therefore we have created a PPF fund as a union. And that's what we were doing here. We were electing officials who will be running that fund, and so that we can assist the families who have gone through those tough situations, mourning periods for losing their beloved ones, their breadwinners, and that's what we were doing here. So I believe this is the right direction which we are going. We will be strengthening it so that we address these issues. As we also sort out the major issue which is affecting teachers currently is the problem of inflation. The purchasing power is so low. It is very low. The way inflation is, the inflation that currently is around 9.2 in this country. The purchasing power of the teacher has gone down. And therefore, we need to address that so that when we have a problem of BPF and such, teachers can survive. But with the current economy, life is very difficult for the teacher. And those are the issues which we need to address. Thank you. Thank you so much. Mana kamano nyako magajuang magimo kuma bende pod wamodo mana luonu e Romo ni endi mar jopuonj mar secondary kagi thuolo ni endi abro kaw mar duoke studio mondo idhi nyime kod weche manyien ka wan be pod wago tach kaendi mondo wada jodho puonj gi endi ginyiswa ni to Romo ni endi gin mago mathoth mabende pok ginyisowa mabende pod gitimo kaendi. Kaw kamano Milton nyalo dhi nyime gi thuolo ni endi kan be pod ago tach kaendi e Moroni sub county mondo alu wachni achiel kachiel. Milton. Ero kamano Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu kuom report ma jaber ma kamano. Wadhi nyime gi thuolo